tiyo godo mondo release economy cha onge. Koonge to kata mana jo loko ohala ma piny go ok nyal timore nade, ok nyal timo ohala nikech gionge joma nyalo ng'iyo gige gigo. Koro mano bende nyalo tude yor bero ohala mar joma loko ohala matindo. Kise loko ohala moro kuom kinde malach, tineno ka ohala no koro ok timre nade, ok tim maber, inyalo timo gimiluongo ni shift, inyalo timo diversification, imede gi ohala machielo mondo obuge mano. Itimo mano king'iyo ni ka piny mar Kenya nigi shida kuom disposable income, nyiso ni jogo manie e sekta kata ja ohala matin maloko gik moko ma ok gin gik mitiyogo saka sa, iluongo ni ok gin basic needs, ok bi bedo ni ohala no ok nyal bedo maber kidhi mbele nikech ji mang'eny kokoso pesa. Ka an gi siling 40,000 taloso gimiluongo ni priority list, to an gi school fees, to an gi jatuo, to an gi chiemo, to an gi law madwa ng'iewo. Ng'e ni jalaw ni emok dhi yudo pesa, abro kongo chulo school fees kan moro kata ter jatuo osiptal kata ng'iewo chiemo. Koro nyiso ni kanyo iloko kata ohand lewni kata gige nyidendi mag bergi, inyalo mede kata gi ohala moko mag kothe kata chiemo, nikech chiemo to nyaka wachiem kata pesa onge. To koro ok wanyal chamo luxury, wanyalo chamo gik moko ma koro nyaka wacham, maybe ng'iewo mana breakfast moro matin maber, ok ni dhi chiemo oko kata e hotel, and so on and so forth. Koro gik ailago gin gik ma koro nyaka ing'i matut ni to ohandi ni ere kako konyo e sama koro wadhi mbele ka pesa odok piny e lwet japiny, ni bende gik ma uso gi ji biro ng'iewo ka gionge kod pesa.